tolora poya no Kiki chandiri kipi mona kakiera jesego Timi kende osenyisa Idokwe Omweche mi wachona Oyezo choni maikinde kuwirni kanyo kod mbala mwezi kod merili giwachoni maikinde watema chopo wasapar marudhiambo wiche manyen biro noka adimba Maramogi Radio Ramogi Karchunjaluo Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni kwan ji madirom 1,500 osemaki e pacho kae kalure gi ng'anyo mabende nchane obagi e pacho kae ka obila timo nonro e wi lipode mabende osechwalnegi kalure kod ng'anyo makamano. Jatend migawo mar arita kwe maiye Kipchumba Murkomen noloso e yo machalo kamae. Police officers also, whether they are using a Subaru or walking on foot or using a lorry, are expected also to abide by the law. And that's why we say that any claims that there is a police officer who is killing people, whether it's in civilian or not, must be investigated, and we must ensure that those who have been affected by their actions are brought to justice. So there is no excuse. The dress code of a police officer is not an excuse. In fact, a police officer who sleeps in his house and there is an emergency and he needs to rescue a citizen does not need to wear a uniform. Just wake up and go and rescue, and then do what you need to do as a police officer. Then the rest is, the uniform is just for identification, when you need identification. So the point here I want to make here is that all cases of excesses reported will be investigated equally. Number two is to say that there is no non-police squad that is involved in killing people, at least not in this administration, and not that the cabinet secretary is aware of. Jodake kardak ma migadini ikal tungod bura machanga mwe gwenge mag Mombasa sani kod luoro kalure kod tuo mabende giwacho ni osieko e kardak no kendo seweyo ka ji ang'wen owito ngimagi e thuolo mar juma achiel. Giwacho ni ringre ji ariyo ne okwanye utegi odiochieng' manyoro kaeto kochopo odiochieng' makawuono gokinyi to yud ng'at machielo kata ringre moro machielo kwa ng'at machielo kendo ka otho e ode. Joja oko miwaler mathoth ka oke kaunti ma Mombasa. Tuo moro donjonwa kae magalagala ma ok wang'eyo osenego ji ang'wen. En tuo ma dend ng'ato kuot ka gima mach owang'e. Ng'ato kuot miparo ni en liech. Mano Edwin Awera ma en achiel kuom jodak e gweng' ma Kipevu Matangini e od bura machanga ma Mombasa kanyiso buok ma gin godo kaluwore gi tuo makoch ma gikone kawo ngima jodak e alwora no. Jok manyotho nyoro kineno dhano to dhano chalo gi liech. Dhano nyo kuot miparo no wang'e gi pi. To motho kawuono bendo kuota kamano koro kwang'e ni en tuo mane. Ng'at achiel nyotho kane gi sindan e lwete mane waparo ni koso yath mano chuoe marach. To ng'at machielo to notho kokuot kamano. Koro en gima owuok makata ji ariyo bendo oseteri osiptal. Gikoni luoro margi en ni tuo no neko mana e alwora ma gidakie no, gino makoro gidwa ni otimie nonro mapiyo mar yango gima en. To gikelnwa daktache bendo pimwa nikech tuo chopo kae magalagala ma ok wang'eyo ni en tuo mane. Ji ariyo teri osiptal kokuot kamano, koro kwayo na en ni sirikal okelnwa thieth e mtawa ka mondo chanjwa ong'e ni tuo mane modonjo karka. Margaret Akinyi bende en jadak ma Kipevu Matangini. Ng'at achiel nyobwogowa kanyo wayudo kokuot ahinya makata koro kaka ting'e onge. Wakwayo sirikal mar Mwinyi mondo okonywa okelnwa dakteche mondo ong'e ni to tuo manadi manego ji e Kipevu kae. Nikech ka en mana tuo achiel ni to gin e mtaa achiel. Nikech luoro osedonjonwa makata an awuon aseluor. Nikech kaka wan gi nyithindo koro ok wang'e ni next biro bedo ng'awa. Koro wakwayo ni mondo okonywa gi dakteche mondo obi opimwa kae mondo ong'e tang'o monego ji e kor gweng' ma wantie kae niendi. Ka Michael Nyamai to koni luoro margi bende en kaluwore gi thoego maluore. Lakini ule mwili vile ulivyo umefurafura kama majipu vile.
alafu iko na white hivi na unaharibika kabisa. So tukamchukua kapelekwa Makadara. Baada kama masaa mawili hivi pia tukapata habari tena kuna mwingine pia yuko kwa nyumba, sababu harufu ndio inafanya watu wanajua. Mwili ule pia uko na hiyo signs za kufura kama majipu vile. Alafu unatoa harufu mbaya sana. Pia huyo tukamchukua tukampeleka kwa nyumba. Sasa asubuhi tena pia tumepigiwa simu tena kuna mwingine pia amefariki kwa nyumba. Sasa twashangaa ni nini ambayo imetokea hapa kwetu Matangini. Kata kamano, apisas mawuok e migao mar thieth e kaunti ma Mombasa koni gisechako timo nonro mar yango gima kelo tho ma kamago bang' kawo nyinyo mag jogo mowito ngimagi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni nyathi moro ma jigni 3 ne owang' ma otho bang' mach muoch kendo wang' odgi kama ne oninde okinyi ma kawuono e gweng' ma Kodhiambo e Kochogo location e sub county Manyando. Nyathino ne nitiere ot gi nyamin gi Marude. Kuom hai maber nyamin gi no to ne otonyo maonge hinyruok moro amora e masira no. Ivona Wuor ma bende en jalup ruoth ma Kochogo North wacho ni pok oyang malong'o gima dine kelo masira no. Owacho ni nyithindo go ne nindo e odgi kanyo tok min gi dhi tich e chiro ma Ahero. Awuor wacho ni mwandu mag ot kama oting'o godhro ne owang' e kinde masira no tok jogweng' rem nego majno. Owacho ni obila mawuok e tisend obila ma Ahero ne osekawo ringre nyathino ka nonro koro dhi nyime mar yango gima dine kelo masira makamano. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo bende kanyo ne jodak ma Maliera sublocation e sub county ma Gemiala ne yudo ringre jago moro ma jegni 20 e bath apaya ma Kodiaga Wagai. Jago no moyang nyinge kaka Amos Oduor Anjao Ichichni ne onegi. Kaluwore gi lipot mar obila, ringre ne oyud kod jopuonjre mane riek dhi skul okinyi ma kawuono kapok ne gigo lipot ne jogweng' ma kono. Obila mawuok e tisend obila ma Mutumbu kotelnegi kod OCS ma alworano ne ochopo kanyo mapiyo piyo kendo yudo ringre jago no e bath apaya no ma bende yudore gweng' ma Magunda. Ringre ne osetere kar kano ringre jomotho ma Yala sub county hospital mochari ka irito mondo timne bero ka nonro koro osechak tim e wi masira makamano. Maikoro medo kwan buche mag nek e sub county no mag Gemiala ka thothgi gin mago mag joma mine kod nyithi skul. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo kanyo no obila omaka chich moro kendo yudo mwandu ma bende no kwal e ute moko e alwora ma Oruba e kinde apedha ma bende no tim kod obila kanyakla kod jotend loch nanga e Isuna Oruba location e sub county ma Suna West okinyi ma kawuono. Ruoth ma Suna Oruba location Charles Ouma owacho ni ne gimako jago no ma jegni 27 ma bende tudo kod kuo e alwora ma kono. Ouma wacho ni ne giyudo mwandu ma bende no kwal kama oting'o gige stima. Owacho ni achich no en caretaker e achiel kuom delni ma bende nitiere location no ka korone to dine tesendo bila ka ichano chwale e doho. Ouma bende koro kwayo jogo ma bende mwandu gi ne okwal mondo mi ochope tesendo bila ma Oruba mondo mi giyang mwandu gi. Operation mane timo ka wan gi police Moruba, the DCI team wari kama items mang'eny kaka mag electronics, TV, pro gikono mako gi Oruba police station. Ng'amano kwalo gigi be wamake notiyo ne jaindi mo karo sebedo kare kan kijana ma owuonde notiyo ne jaduong' no to kijana ma jakoro ne wamake en bende TSL Moruba gi gik mo sebedo kokwalo. Sebedo kokwalo gik mang'eny sana asa kona madhi bath Kodindo emano kwale gik mag electronics o kuonde mamoko e town ka. Okwayo jodak ma Suna Oruba location mondo mi oti kanyakla kod obila itieko chutha jonjore modak e kindgi ka ogolo siem ne jonjore ma bende odak e location no. Jatend piny Migosi William Ruto seyo mokalo jogo ma bende kwedo sirikande kowacho ni pod oketo maino mare dwoko piny nengo ngima kendo neno ni nitiere chiemo moro e pacho kae. Ruto wacho ni nitie okenge matek ma bende osekawo mag neno ni nitiere dongruok e pacho kae. We have a plan on how to create jobs. My friends, let nobody lie to you. You know, when you hear people speak, it is as if Kenya is the worst country in the world. Far from it, I can tell you. We are a great country. Not many countries can achieve what we have achieved. We are a great country. And we must reject those who want to tell us otherwise. That, oh, you know, which failed state? Where? Do you know what a failed state looks like? My commitment to the transformation of this country is not reversible. Nothing is going to stop me from driving the transformation that is going to change Kenya and take us where we have always wanted to go. You can say whatever you want to say, but facts are stubborn. I have had to make very difficult decisions to get us here, and I have no regret whatsoever.
Bende omedo ni seyo mabende biu kuome ok bimiyo weketo etima chenro mag dongruok. Today, I can confidently tell the country that our economy is on sound footing and we are going to improve on it. I am very clear in my mind on what we need to do to make sure that we create a food security system, deal with inflation, deal with the cost of living, make sure that the cost of food does not cause a crisis. It is not always that you get an opportunity to be president. It comes once in a lifetime. So when you get that opportunity, don't waste it, right? Because I hear so many people saying, you have taken on too many assignments. You know, you should do some of these now, you should wait, you remain popular so that you can implement some of them some other time. Let me tell you, good people, the transformation of Kenya has delayed for far too long. We cannot wait for a day more, or a week more, or a month more. Let's do it now and transform our country. We can pick up the others as we go. Are we together? Jaod bura Makiharu Ndindi nyoro seyo serikali medruok nengo modhi kata fuel ma ibiro tok jo Kenya. Bende seyo mokalo serikali medruok mar nengo modhigo ka bende duol ma bende rango nengo modhi mano EPRA ne omedo nengo super petrol kod siling 8 kod otonglo 99, diesel no med kod siling 8 kod otonglo 67 ka mauta mar taya to ne omed kod siling 9 kod otonglo 65. Jo bodaboda wacho ni medruok makamano koro dhi medo nengo wuoth. Wapi hapa tumefika? Mafuta ndio imepanda. Kila kitu imepanda. Sasa hata sisi tutapandisha bei kwa sababu sisi ni watu wa boda. Sasa mafuta imefika shilingi 197. Babu mafuta ndio kiungo cha uchumi wa Kenya. Hata tunarudi ile 200. Hata nashangaa akisema eti alipata mafuta ilikuwa 200 akateremsha. Sasa na bado tu ni ile tu. Kwa hivyo hakuna tofauti, tunaona tumechukuliwa kwa uchungu. Hilo kumaanisha huyu mtu kila kitu itakuwa juu. Kwa hivyo hakuna kitu amebadilisha, hakuna kazi anafanya, ameshindwa na kazi. Anapaswa kupeleka inchi polepole. Na kuna kitu moja nitaambia Ruto. Hii inchi haiwezi geuka na siku moja. Hii inchi tunapaswa kwenda polepole. Ulikuta watu kwa shimo, lakini hakuna haja uendelee kuwarushia mamao wakiwa ndani ya shimo. Geshauri Ruto mimi sasa ni kumwambia tu a step down. Ameshindwa na kazi. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Migao mar obila mochung'ne apaya ogolo siem ne jong'anyo mabende ketho kata muko ranyisi mag apaya kata road signs e kinde ng'anyo. Komanda mar obila mag apaya Fredrick Ochieng owacho ni muko ranyisi go nyalo biro kelo masira mag apaya e pacho kae. Omedo ni mano bende keto ngima oganda matiyo kod apaya kamarach. Sababu waendeshaji sasa hawaoni hizo road signs ambazo inafanya nini? Inawaeleza kwamba hapa mbele reduce speed. Ningependa tu hata kama wanaandamana, lakini zile vitu ambazo zinaleta usalama kwa barabarani wasivunje. Ni muhimu pia watu wafahamu ya kwamba hata wakati unapoandamana ukisema haki yangu, haki yako ifai kuinterfere na haki ya ule mwingine. Maana ukipata gari yangu nimepaka na wewe juu unaandamana juu umefenyelewa juu ya haki yako, upate gari yangu uchome. Sasa hiyo gari yangu imekukosea nini? Hizi chuma ambazo zinawekwa unaona hapa town, hata zingine ni road sign ya kudirect watu wanakuja Nairobi na waelewi Nairobi. Sasa wewe uking'oa mena naye nyumbani, mumgeni yule ametoka Ushago amekuja Nairobi, atasaidika namna gani? Kwa sababu anafika Nairobi amechanganyikiwa, hakuna road sign, hakuna nini. Ni ya wakora wachache na si ya wale watu ambao wanaandamana, ni ya watu wakora tu, goons wale wamekuja town kujinufaisha na kuchuma waende apime kwa kilo. Hawa ni watu ambao sheria inafaa ipambane na wao. Jokanye sekta mar wuoth bende kwayo derepe kod jogo matiyo kod apaya mondo mi oluw chike mag apaya. Mimi naitwa Ken Onyango via ya County Transport and Safety Committee, tukitarget taxi drivers na pia matatu drivers. Wengi wale ambao ni taxi drivers hawana ile ujuzi ya multitask. A taxi driver ako hapa kwa barabara anaangalia simu, at the same time ambeba abiria, at the same time anafaa concentrate na barabara. Hiyo ability ya kumultitask imetuletea ajali mingi sana kwa barabara. Accident ya boda iko juu zaidi, na ndio maana tunajaribu kuangalia kama tunaweza kufocus na kuwa categorize within circles ili kuwe rahisi kutrain watu in groups. Mane mabendo kilo giko mag weche manyene yorno maradimba gi lak sechegi chudri kod Ochieng Emmanuel kochakre sa 11 ne weche manyene. Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Royco Cubes sani yudore paket manyien. En gi ndhadhu mamit mar ring'o mabiro miyo bedo gi ndhadhu mamit. Yud mari e duka mantie machiegni kodi kata kama mamboga. Weche tuke e Radio Ramogi.
Kocha maduong' mar Posta Rangers Sami Omolo Pamzo sani koro wacho no biro golo jotugo mage magi osekalo 30 kaka yo achiel mar ikruok ne tuke mag lig ma season 2025-2026. Jatugo nero machon nogocho ne tim mar Harambee Stars wacho ni higni mamalogo en achiel kuom gigo manomiyo ok gitimo maber e season mokalo. Adwa temo mondo aduok eji mar jotugo nikech kineno kaka team en compose wan gi players mang'eny mani over 30 to iyudo ni first team nan gi players karibu auchiel man gin over 30 so iyudo ni kata ka udhi game maybe second half ineno ka jotugo ola ahinya nikech age minno. Koro gigo ema adwa temo next season maybe kwa nyalo yudo players matindo machipukizi manyalo ringo for 90 minutes ang'eni mano bokonyowa sana. Nomedo wacho ni gibiro temo jiwo joloyo magi kaluwore gi wuok ma jaloyo margi marahuma Felix Oluoch modhi odonje tim mar Scotland FC mar piny Zimbabwe. Mpango en ni league kachako tuachak maber then kwanyalo yudo players mabecho be wabokao player kaka Felix bowuok enodhi Zambia koro mbele kanyo nyaka dwara ujende mabeyo ne wan gi challenges season mokalo ne wan gi challenges koro gigo be wabotemo address kaka team wane ka ligo chako we don't face such challenges. Gie kindeno Pamzo wacho nogeno ni riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF abiro kelo jasir lwedo ma bende biro siro league ka gin bende gigeto mar manyo jasir lwedo ma biro siro tim nero mar Posta Rangers mondo miki gikali e midhiero mar omenda mane gikalo e kinde mokalo. Komachielo bende en ni Kenya Rugby Union sani koro lando thuolo mar national team manager ne tim mar Shujaa. Bende giwacho ni jogo eko madwaro lemo makamano mondo orkwayo margi motelo ne tarik 21 ma dwe mar abiriyo gani ma dhi bedo dichieng' mogik. Jogo eko ma bende oro kwayo nyaka bed jo Kenya ma bende osesomo mokalo secondary kendo gibed higni 3 e tuke mopogore opogore kata lony mar higni 3 to moloyo mano mar rugby kaka yo achiel mar neno ni jo Kenya bedo chung' ne rugby maber e pacho ka. Nomedo wacho ni kepo makamaeri timore seche ma tim mar Kenya Shujaa ikore ne tuke mag World HSBC ma bende biro timore bang'e. Maneja manyien no biro kawo kar Morgan Ngumbi ma bende nyuche notelo ne tim mar Shujaa kane giduogo e lig maduong' mar piny mangima to kanogolgi e kinde mokalo. E weche mamoko bende ni Victor Osimhen nyoro nyoko bedo gi kweth mar Napoli e seche manya gichako ikruok margi. Jatugo nero mawuok e piny Nigeria iwacho ni sani koro twak gi tim mar Galatasaray ma Uturuki kama obiro bedo e yo mongirore. Jotugo eko noromo mag Napoli to kata kamano Osimhen ne onge kaka kamano telo mar klabno nomedo wacho ni Osimhen no oro obok mage mag thieth. Bende en achiel kuom jotugo manokonyo tim mar Napoli loyo simbo mar Italia higa mar 2023 kendo higa mokalo ne lone tim mar Galatasaray kama noloo gonde 26 kuom tuke 30 manotugo. Kocha mar Napoli Antonio Conte bende wacho ni okone ka en gi paro mar bedo gi jatugo ne squad mare ka nyaka sani Napoli wacho ni gibiro chiwo Osimhen ka ok chiwnegi omenda maromo pound milion 75. Tudruok pod dhi nyime ka bende Napoli bende wacho ni en bende okone ka obiro dwaro jatugo ne Osimhen ka Osimhen bende wacho ni pache osewuok kanyero. Napoli nche nokawo jatugo mar Manchester City Kevin De Bruyne ma bende biro gocho negi ka en jegni 34 sani. Magi weche tuke an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Wacheni niwaambie madem. Next week tunaanza facial na massage. Sasa umeanza stories za jaba. Hiyo ndio unatoa wapi? Cheka tu. Haujui sasa unaweza borrow up to 250k on M-Shwari. Leta waxing, threading, human hair, manicure. Sasa unaweza pata loan of up to 250,000 Kenya shillings ikiwa na interest of as low as 6% na ulipe within 30 days. Kujenga biashara na maisha yako with M-Shwari, simply go to M-Pesa, loans and savings, and then M-Shwari to get started. Serum, vitamin C, hyaluronic acid. Jijenge na M-Shwari leo. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Afedi Jackie Bigoni Wodkache Freddy Solo Salimia Sami Junior Uliachako wina
Singapo bende Imaseno malaria Switzerland time masters Idio Singapo bende Koni some PhD Kidogo Kenya pacho Switzerland time masters Idio Singapo bende Koni some PhD Kidogo Kenya pacho Nairobi malaria Sani ponjo kanyo Nyithindo yego dite Okego ya moya ye Nairobi malaria Sani ponjo kanyo Nyithindo yego dite Okego ya moya ye Oagi George Gibara Usipo nyango kalwanya Koda Joshua Ondeng Eriko Wino bende Oagi George Gibara Usipo nyango kalwanya Koda Joshua Ondeng Eriko Wino bende Chaoni Ema Nyakanyada Yathigire Cholomoga Mama Allen Odur Nyasaye mondo gwedhu Chaudi Ema Nyakanyada Yathigire Cholomoga Mama Allen Odur Nyasaye mondo gwedhu John Wandago salimia Papa Richi pamoja na Ken Diki Nyosi Chris Umondi Wodaleko Fredi na Gita Mayenga Jasuba alisema akienda atarudi amerudi tena amerudi sasa amerudi tena amerudi sasa Mayenga Jasuba alisema akienda atarudi Barak Njom Mayenga Jasuba amekusalimia Chairman Sami Obudu Chris Omondi Odaleko Dr. Collins Oduor Chakakwany, rafiki ya Nancy Masharia, salimia Vincent Ochola pamoja na Paruos kutoka Pokot, pamoja na Eno Kumare kutoka Kisii. Olili Soja, salimia Ernest Odae kutoka Ghana. Onyashodu Jimbe, salimia Omiro Kajonyo, Odu Kenya pacho. Dr. Collins, salimia shemeji yako Pauline Nyasuba, Vivian, Winnie, Anastasia pamoja na Emelda na Monica. Eli Uchuka Otieno, salimia Evelyn Nyakach, Mama Gal na Mike. Jojo Nguti, salimia Andrew Onyango Wuda Lego, Migori County. Omolo Engineer, salimia
Onego. Ma Ridora Mogi Kalendo Nairobi ukwe mirembe misao assalamu alaikum bang bedo kornyawa do akasukur afaila subanisa mota echiro mara donse molungi doluni miela mocha koresa biro nyakororo mo sapar grusa en kile bachelo kaunu ni tarika par kuda beach dwe mar abiro dwe gwelroka arwa kichino mar moskitich majetino luni pole kwa wax pole kwa janta ka pononi ndalo machon kauno nine wa yuda advance penye na mano ndalo machondi kuri sani advance negoa penye moloko Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Ramogi Radio Hey, era mudo mañalo lali, era mudo mañalo rundi. Boss Viti Guguyo Jakamola Immaculate Makopa, the future of my future. Yakokelo Medindalo mange epini Lakson otieno chamikingo Otawaro medindalo mange epini Yeah Chamikingo ke ugodhiambo